Tuju bag be mondo oyud pesa ne ana daher mondo mande mondo timre mondo wabed kod a win-win situation kamano ero kamano ahinya Liki antiere ire mokwongo Cleophas achiel kuom gik moko manahero godo mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mamiyo gik moko aina matimore ne tujegi miyo koro wapare ahinya en nikech Raila nong'eyo kama siasa rume mondo koro wachak bedo dhano nikech dhano en ng'ama dok chien to bedo e wuoche nyawadgi dhano en ng'ama bedo gi huruma kama huruma dwarore to dhano en ng'ama bedo gi hera kama hera bende dwarore. Sani ok en saa mar kwedo tuju bende ok en saa mar goyo sirikal. Gik matimore aina gi gin corporate issues ma nitiere chik ma guide gi to kiluwo chik e kar situations aina gi nitiere two sides ka. Nitiere side mar tuju to gi side mar johala mag bank. Gik moko aina gi achiel kuom gik machandowa en ni nitiere kido moro e kind jowa ma josiasa ni sama gimoro timore pok oler jopiny ok ong'e ler mar kaka ne wachopo ka lakini kosechopo okang' moro to koro idwa kete ka gimoro ma en lwenj wa rather than lwenj an individual. To kata obedo kamano ok owinjo bed ni kata obed mana ni en individual kata ok en individual ok owinjo bed ni ng'ata wito ratiche mar timo ohala. Institutions, especially financial institutions, bende ok owinjo bed ni wito ratichgi. Iwinjo. Koro an gima daher mar wacho ka en ni mokwongo wagoluru siasa e wachni. Onge gima siasa dhi konyo e wachni. Rafael Tuju en ng'ama oganda winjo bed ni celebrate. Ma ng'ama osebedo public servant, ma ng'ama notiyo rarieda, ma ng'ama osebedo ka e siasa for a very long period. To jasiasa ka jasiasa ng'ado ga riekone in the moments kendo ka gimanyo gigegi. Koro siasa is Tuju is just one among many. Koro an gima dakwa jowa kendo wakwa joma are involved e wachni en ni gimora mora outcome mawuok ka obed masiro ratich ng'ato ka ng'ato obed kawuono en Tuju kinye nan kinye nin Cleophas obed ni mana kaka chikwa mawadake kaka oganda Kenya ka oyiene ng'ato ka ng'ato mar timo ohala kik bed ni warucho ratiro mar ng'ata mar timo ohala kata mar bedo gi mwandune. Kamano ang'eni weche gi thoth nyakora mojwang' poro dhi medo luwe odiochieng' ma kawuono kae mar mondo mi wakoni kani to ochopo e yo machal nade. Nitie kamachielo kae kapok adhi e sigana mano mar Kupet kata mano mar jopuonj nitiere jatend piny Kenya William Ruto kawuono igeno ni chako limbe mare mandala ng'wen mag dongruok mano matimore e alwora mano mar imbo mar piny Kenya kata Western Kenya. En gino makelo paro mathoth ahinya. Ng'eni pichni ge pok wayudo kata to ka ng'ado pichni mag gi ang' wayud thuolo mano madhi kodgi achiel kachiel. Tede na yuda ne pachi en limbe mosebedo kata kotim alwora kuonde ma opogore kar kae mano okang' warango gi. Mheshimiwa Paul Achayo ka nitiere iri magi achiel kuom limbe ma Ruto osebedo katimo jatend piny Kenya. Inene mokwongo en ranyisi machal nade en kinde mikawo ber itero ne jogo mawuok imo mar piny Kenya diponi poro dhi bedo malit ne jok moko. Erokamano Mheshimiwa Cleophas. Ing'eni kifollow watan pile support ga gimiluongo ni two-term movement. Jasiasa kawo position an nasekawo mano e mara mayiero to nayiere with the reason nikech aneno ranyisi ma Dr. William Samoei Ruto timo in terms of development coming to Luo Nyanza. En adieri makende ni chakre Kenya yud independence 1963 areas mege Luo Nyanza and Western have been marginalized kaluwore kod development mondo bed gitimo mondo bed ni giyudo. Ruto nyowuok oko mowacho ni odwa correct wrongs mosetimore ne Luo Nyanza geko igni geko te ema koro kelo koko masani winja siasa kane giwacho ni joluo nyokomiyo Ruto kura
to ng'eny maendeleo to dhi kanye, dhi baki Luo Nyanza. Wan ka joluo mawuok from Luo Nyanza or Western Kenya, wan gi ratichwa ni nyaka wayud our share of the cake, nikech wan part mar Kenya. Miyo waonge apology kikelonwa ratichwa kuonde mwae kande. Tarik 22 Ruto biro launch gimiluongo ni SGR Kisumu ka chande. All the same from Naivasha all the way into Kisumu tapano dhi nyaka Malaba. Koro ang'o momiyo onego bed ni watamre support Ruto to waneno ber motimo mabiro areas mag Luo Nyanza. Kawuono chako wuotho Western Kenya, wuotho ndalo 4, to gik motimo kande gina developments te makelo impact kwa dhano dake. Ino kiyawo chirni, tiyawo ndache, maendi kelo employment to the youth. Kane gero SGR bani wuotho Nairobi nyaka Mombasa, gini no employ close to 25,000 youths. And gadier ni migelo from Naivasha to Kisumu, they employ another 20,000 youths. Miyo jende wa dhilo tije, maunje kwecho ni ng'eny Kisumu ka chande gunse mang'eny. Guns tok ng'eny tiche maonge. Miyo anadwa support gimora mora magto timo in terms of development mabiro Kisumu ka chande mondo jende wa wek bet idol gi yud tije. Miyo anadakwa mna oganda mara ma jaluo mapod nigi doubt mora mora. Ni ng'ato ka ng'ato kochopo chieng' yiero higa manyien, idhi machung' e tok tije misetiyo. Ka in MCA, ka in mbunge, ka in governor, ka in senator, ka in women rep, ka in rais, tije mitimo ema dhi goli oko. Miyo kila ng'ato biro chung' e tok tije manotimo chande. Dwe mar 11 nawuoyo kawacho ni sani japiny osewe ng'atno manoyiero. En sani koro osewuok ng'wech, olawo sugoyi kuma Ruto nitiere. Koro jisani josiasa ago bang' dwar, giluwo raia kuma raia osedhiye. Nikech sani gima neno piny ka endi en gigo ma Ruto timo through the national government. Ema sani waneno kendo konyo japiny. Miyo pod aher mana kwayo oganda ma jaluo pod nigi to moro matin. Ni wariwre kanyakla mondo wa support mabiro kuonde mwae mondo jendo yud tich, wayaw markets, wayaw ndache, mondo Kenya bede equal to everybody. Kila ng'ato yud equal opportunities. Erokamano ahinya Liki antiere iri adarango sigana machielo moro ka gene mane waongego kachiel pichane to mana paro ewiye mokwongo kanyo limbe mar jatend piny Kenya William Ruto imbo mar Kenya. Ing'eni Cleopas king'iyo nindo kech to ng'ato kelo ni alot makech, ok ibi fwenyo na alot no kech nikech ionge alternatives. Ok ipar chieng' mane bili ringo mondo ing'eni nitie gimoro ni ringo mamit moinga alot. Gima tamaga winjo en gimomiyo ilicho dongruok mag ker Ruto kaluo. To gima afwenyo kipacha mathin en ni wasebedo gi telo e piny Kenya ka ma ok tim gima winjo bed ni gitimo. Ma sasa ma ng'ato otimo gima winjo bed ni gitimo e bwo chik, nikech gik moko kaka kelo dongruok kumoro amora e Kenya ka, mago gik ma nobiro gi ugatuzi ma sirikal ka sirikal owinjo bed ni timo. Koro nikech sirikende mosebedo ka timo kamano, koro nikech ker Ruto ma bende ber kawach ni rach, okelo ndara, okelo chiro kaka kwano no ber konyo jowa, to ok owinjo bed ni imienye e wang'wa ahinya. Mano is just a government doing the basics. Onge gima is so outstanding about it. Mar ariyo, awinjo ka nyawadwa ma Paul owuot e wach 2027, an bende adwaro mulo mana matin to dakika achiel. Nitiere universal document ma nobedo coined by ng'ato miluongo ni Thomas Jefferson, bro yie na kuote gi Kisungu. Iluongo ni the American Declaration of Human Rights of Independence. So nowacho ni we hold these truths to be so self-evident that all men are born equal and they are endowed by their creator with certain inalienable rights, and among these are life, liberty, and the pursuit of happiness. And it is for those reasons that governments are instituted among people so that they can protect those rights. Gigo te nitiere ngima.
nyiso ni inyalo gero nwa ndara lakini kinega ok anyal tiyo gi ndara. Inyalo gero na soko lakini kinega ok anyal bedo mamor. Donge datik mana ka penji wadwa Paul kata in chiro osegero kwa luo donge nderni bende osegernwa donge nyisa kaka Albert Ojwang ma japuonj nyalo dhi kaka chiro ma Homa Bay cha sani kono. Erokamano ahinya. Iwacho ni moko pod thoth ahinya to sani kae ka wadhi nyime wadan warang weche mamoko kopogore gi mano mar limbe ma jatend piny Kenya. Warangane kamachielo kama wadarango kanyo jotelo mago mantiere Kaluo. Awacho ni moko kuoma jotelo mawuok mago mag riwruok